Nitiere jok ma orwakore ka pete mar buogo ji. Machalo koth Jarapogi. Koth gini pod buogo ji. Machalo Papati gini go buogo ji. Gik machalo ng'ane gini gi. Aungo gini gi. Magi buogo mana ji. Aungo onge gi pete madle ji. Pete maina na aungo rwako go. En mani mondo koro. Ji wuoyi. Kudwa wuoto wuouru. Kora yawnu oyawne ji pete nen mar yaw platform mar wach. Mia list mag jok man gi pete ma legit. Pete ma legit. Tiluor yawa ma kama iluor. Pete ma legit no kanene ground ka inya. Keche kata jok muwinjo wacho na nini. En mana ni gima ng'eyo gi pete ni. En inya yudo ka ng'ato losi. Luminati muwinjo no ok en gima yot ka kwanjo. Jogi dhane mathuwe ga wuoy. Gima ng'eyo jogi te olosi, to losi gi gajuoga, ta juoga no kaka ajuoga mano ochako loso inda chon. Ne en ajuoga mane Mombasa, ok maka. To en be moloso ema. Ta ajuoga ni be mane loso ga Lady Morin. To Lady Morin ne kalo madhi nyaka Tanzania. Ajuoga en ajuoga moseloso ji adek. Eno baro Samandas. Ne nitie jok motwe makato thagore kata winjo maber to bando no kuwuoge be kanye monyalo rieny kotamore no wuok kanyo gi wiye matek to kende neno kodhi chien vino notwe kaema mana kaka ng'ato nitiere ja keyboard mar Tony Nyadundo iluongo no Omari ang'e Omari nyaka sani iyudo ka samoro Omari omer ma Omari ok nyago kata keyboard to ok ni kiny ok nogoch gi Tony Nyadundo kiny be pod gitiya en gima ne odhi okawo juogi akene odhi juogi to timo ne juok to odhi otwego kama odhi lam kode band koro ng'ene en gima ok wuoge band wacha kwa kanyo wadonjo ka Kosogo binge notimo juok moro gi Odero Odero Jawai Jarangwe ma Odero temo mowuok mani kota sani ambe koro tiyo ng'eya kaka Odero adwa yaw bandna ang'e wer dongo ochamore ne kochamore dongo dok mobuok koro chako dok mana Kosoke no ema sani gi chiemo go jodongo matin mantie no wacham wamanyi go piny vino ka ema obiro modhi nyaka Kamusa Jakadala Kamusa ka itere ma League 4 Star ne kata Nyota ne ok rieny ka en ka Nyota ne rieny ka en dalagi kuma notwecha mago jo mutwe gineno gidi uso kata gineno gionge gi option sikora ang ne teme ang'o osetwe tuka gina okay kigin gi option digo nyiri wuog kanyo oko ano kazango nyama sekoni nitie kaka ng'ato nyalo gonyore don kor mano kore ni wuon and inda ni maneno ka en inda gi manager ne gine mag dhi maber jotugo iwo maraj ne janabi inda neno gine tunga en gima dieri wacho ne gidongore ji are bwana ji neno gine ena mostly en ga kamano kapore na gine to en mani koro tiyo to en gi manager Omudho Foundation dhi maber but Omudho Foundation ok chak gi band ang'o mono chak foundation no gi band ka foundation obed motegno ba an we penja wuogo Omudho Omudho Foundation dhi maber kendo konyo piny to ang'o mono chako konyo kuma gi konyore kani foundation wani wager ng'ani Omudho chakre gi band Omudho Foundation no chake gi ba foundation no chake obed foundation mo chakore gi piny ng'entie foundation mo en Omudho Foundation to chakore malo foundation digero piny ka Umumando nate asongi mokwongo nyamse Umumando nate asongi mokwongo nyamse Mondi yudisikiza tune mar Vera mogo kod Papati D-Star Aburo Achela Rio Star Abirio Abura Ngwen Hash Umumando nate asongi mokwongo mamana To set Vera by Papati as your skiza tune dial *812 *784 hash Mama nyumi dhokadi Mademoroi Jabera nyumi dhokadi
madimoro Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Peten mar singruok. Koro aungo uda wendo nigi pete. Mabe okibi dhi kumara mamiyudu ka onge gi pete. Kato nindo, kato chiwo kinyi, kato dhi luokore. Makamera. Kofi Kadori is my big friend. Nonyo kapage gani moto kubwa. Okay. Manilongo ni Chidhako. Moto kubwa. Chidhako nade. Buana. En Chidhako nade. Dongo en chinya jera. En Chidhako nade. Dongo nyuome. Buana. No nyuomo wade. Dongo dhake monyuomo. Ngel jogi. Nyuom ti nyuomo gi ga. Inyuomo nga. Inyuomo gi ga. Jok moko nyuomo ng'eyo. Ineno ground ka. Kaka aungo ma wawuoyo kuom na enoko nyuome en poka winjo. Poko nyuome. And then kaka nitiere to poko nyuome. Kata kan tie kaka gi plan odwa ni nyombo moro onego be. Kata ka kore kisere. To poko nyuome. Okay. Koro mimi mapio pio tafadhali. List mag jok monyuom. Monyuom. Jomonyuom to sani gitin en mana ngane to nyocho sewecho Tony Ndiema. Sani Owecho rade ko so buona ndigo ka wi. Tony sani ne single logo maraba. Sani duo en jaraba kasango winyo. Embe no nyuomega. Tony be no nyuom. Ngamo no nyuom. Yawa. Ngamo nyuome to ka. Buona yomaka mera. Koro no nyuom. Okay, Tony usiwecho ok mana ge ngani nitiere jama moro ka. Ing'eni gik moko be nitiere iluongo ni power of the tongue. Osiepena gi ne wan osiep gi achne diere go ne wan gi Tony Ndiema. Ne wan gi ng'ato ne Okoth Jarapogi. Yeah. Ne wan gi ng'ato ne Oti Junior. Ja dek makwano gi Okoth Jarapogi nyombo. En okonyuome. Okoth nyombo. Okay. En okonyuome. En onyombo. Okoth to nyombo. Okay. Though he is very arrogant, okadwa na wuoyi mag. Okay. En to nyombo. Though ni en arrogant but onyombo arrogant. Arrogant sige kote. Okay. Koro gawa wuoyi nyombo. Osiepe na dek gimo mi adwa wuoyo kuom gi. Oti Junior. Tony Ndiema. Okoth Jarapogi. We are very good friends. Mabe samoro yudo ka pinyo dhi marati ng'iyo ni baba to wachamango iwinjo kaka KDF moro yudore to wakalo go chap. Yeah. But Oti Junior ne lamo ga Nyasaye ni thum ni ka chieng' mayudo go dhako moro to thum aweyo tadiere Oti Junior sani onge isenjo ko Oti Junior pango thum kumoro An kenda kiai. Thank you. Mano ng'ama ne oyudo dhako kaka no lamo no Monyuomo koso nyuome. Onyuome. Tum no miye dhako no dwaro no. Kaka no dwaro no. Ambe gitani bede be dhako mo okawana o. To gimane oinyo Tony Ndiema udo kinyo ne wan godo Tony Ndiema gi ng'ane gi Kofi. Jogo teno watiyo go ka Lady Morin. And Lady Morin advice waga ni kata kisero nyako ser nyako moro manyalo konyo ngima nikech this is the opportunity. Mano diere go wane band Lady Morin. Lady Morin mo ketho joge. Lady te mano. Mano ka advice mar Lady te. Onyuom. Jok mano tiyo go ka Lady Morin mano ka advice mar Lady Morin. Jogo nyuom te. Oka wuondi nikech iyudo ka Lady koni niya sani nikech ne wan kacha gi Seliwoda Bandu. Ero tangi simu na ng'ego comment moko kanyo matin. Seliwoda Bandu noko kawo ga advice mar Lady Morin. And then iyudo ka nitie mon mane dwaro sele man gi pesa seriously. Selima sani utiyo gi Musa Goro jius ni osiepi. Jonge kevo makawi.
Buona. Kevo be nie keny. Mano be nie keny. Mana diere. Kevo makawili be nie keny. Koro gik mineno ginyo jogi. Kesani kevo makawili. Ko Las Vegas makagundo road kanyo mogoche. Awai kwana diere. Ana kia kumajoto migoche. Kana wawajura wacha gini. To kevo ni is one person mabe nondiko ga ji mang'eny seriously. Koro ng'en samba jo mon gi kawo gi jogi diyo ni ginyo ji mang'eny seriously. Kwanza ng'ato ka kevo konego be ni nyuom. Buona. Maka moya kusukiyo. Is this a camera or a mirror? Awuo gi keve camera koso. To kevo gi kevo microphone ana. Kevo makawili en jathum mondiko ji mang'eny mabe wapimo band ne mana gi band Lady Morin. Koro kevo makawili okonego yie ni dhako nyuome ni okoti. Onego bedo ti mondo pidh jogi te. Okikone ni akevo. Kevo weri gi dak mag mon dak e ute mon. Bedi ng'ama dichuo katek to chamo katek ka bi yudore maber to band chamo maber ngech kevo ka jela dong nwasedi kendo wanyalo do. Wani okadoge bwana. Iluoro chwa. Ok ne luoro chwa. Wang ne ka ji to dite. Iluoro suna. Wang ne ka ji dite. To yo ya dia. Ana zango maka winya tie chel jara urgele na ano ka luoro kunde go. Koro. Ma advice. Ma wachu advice. Bwana pigano tena sel wajgeva jeli bwana. Advice mo mi okevo. Bwana kevo ma advice ma to keke mak ne ngato ma advice. Si advice. Kevo pod waheri seriously kaka jothum. Nikech teva chiel ni an kanyo kadwa wuoye nomiyo kokomo Victor chunga jawa. Wachno kadwa na wuoye ga mang'eny. Mano chunga jawa ne kuma ne Tony odhi. Ka Tony dok e liel moro. El tien dhi chung. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Nyakora mogi kaka pile pod en LTN Luo Trending Nation. Kawuono kendo wachako duogo ang'ama kelo ni chendo ni denda ni Umari Nasho mari chieno jamona mbele chiene mineno mbele ming'ondo boka kati nyalo wacho Umari dhako ngudi ni gichake kore kubni to pod chwako sitirungi. Pod giluonga ni Umari Truth Meter sama yudo truth gauge. Una ngi truth tank iluongo ne asango wenyo. Asango ni akeno moru gango ji okora bwana duoknwa asango ni okoro wadwaro 24/7 achaka kila sango wenyo. Wan wagoma nambaka wawache kaka en wawache kaka wan wanene koni imbi nyalo wache kaka nene kono. Imet pari ni subscribe ne Luo Trending Nation mondo mi wabede kanya achiel sama wan gi twak machalo kamagi kata sama wakelo wendo kata sama bende wakelo ni gima otimore. Kawuono wadwa winjo matin kuwuok kuom Asango Winyo. Asango Winyo ing'e ni ok adhi timo ne introduction. En ni iwacho gimidwa na Asango Winyo olernwa kanyo. Kawuono akeno choko mage kanye, akeno dwa wuoyo wi ng'a, akeno dwa wuoyo wi ang'o. But one kode med bedo kode nyaka watieki ma pod en LTN Luo Trending Nation kuma mopandi Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Nyakoro mogi kawuono wan kaindi wan gi Asango Winyo. In truth ang'o? Iluonga ni truth gauge. Kawuono wan kaindi gik mang'eny osetimore kabisa.
isechoko makone gi mabathe kocha gi makone. Kawuono kene idwa ni idwa wuowi ang'o matin? Mostly wan wawuowi gik ma ji wacho. Ok gik ma sango bukorego kende. Kata gik ma nitiere mwaneno, ma ji be neno. Wawacho kake wache. Wan wakele kaka ground wache. Magi luoro wache mwawacho. Nitie gik ma giwacho ga. Nitie gik ma nyayudo ka kata ng'ato wuotho kende. Yudo ka, for example, last time nako ni wuotho to yudo ka jomoko wacho ni Omari ok chiege. Omari ok chiege ne. Wan koro wakele ka. Kecho kwa luoro wacho ni Omari ok chiege. Iwinjo. Kanyo tidwa budhe nyatinge. Kasto mar ariyo ground ka wach ma be na winjo ka ji wacho ji osebedo ka wuoyo ka nyaka sana pete mar Aungo. Tukoro magi ng'ama bia gi gini. Iwuoyo ang'o yawa? An ng'eno ka winj gime wacho. Pete mana mar Aungo. Aungo re pete mar arus. Bwana kiwuoyo yawa? Aungo re pete mar arus. Ing'e nitiere pete gi, nitiere nya yudo gi arus, nitiere pete minyalo yudo singo moro mitimo, mostly pete en ga mar singo, mar singruok. Singori gang'o. Iyudo ka nitie jok mosingore gi kanisa, nitie jok mosingore gi mon, nitie jok mosingore gi juogi, kata juok piny. Koro singo mar juogi, thothne juok piny kata juok luowa, singo ni timo gi sero, ni saro ga ng'ato. Iwinjo. Koro sari gi juok dala. Koro juok dala cha nitie kuomi. To sani ne giloso gini to gikayo giketo ni go e pete. Iwinjo. Gima ni timo gi singo cha. Sani koro kawe tiketo ni go e pete. Iwinjo. Koro nitiere okawacho ni pok awacho ni gini pod alero ni okang' ma ikawe irwake e pete. Iwinjo. But gima duong' ni en ga mar singruok. Iyudo ka arus ichiwo pete nikech isingori gi dhako cha ne ok ubeweru. Iwinjo. Matine en gir singruok. Pete en mar singruok. Koro Aungo uda wendo nigi pete. Mabe ok ibi dhi kumara ma iyudo ka onge gi pete. Kata nindo, kata chiwo kinyi, kata dhi luokore. Ma kamera. Donga mena ngeni mae kamera. Gimomiyo tina simu ni ji kamera ang ni winya. Wan waga gamba ka gumari kare no record gini. Ma kamera. En mani wacho ni jomoko wacho ni kiaga ni record. An ang'e ni record. Koro kini wacho ni Aungo nigi pete nugo kumora mora bwana. Aka ne ma gini nikech abe kaka ng'e kumora ma di arome ga Aungo en ga gi pete. Kato dhi maluok e baf, ko e baf en gi pete. Nitie mentality moro ma bende wadwa nogole kuom jopiny. Ni pete generally wan go mitimo gik mopogore opogore. Okunyiso ni ati sani koponi an gi pete to nyaka be ni en gi wach moro. Inyalo keta mana mar design. Ineno nitie jok ma ohera keto iluongo nang'o, ohera keto ring. And then nitiere bende jok ma mano madoido ne iyuda. And then kasto gigi masani wacho ni ng'ato kaka anu mari sani kura nyalo kete nikech aseyudo ni mano ji oketa attention kanyo. And Aungo generally and my friend, and what I believe ni Aungo to tiyo matek. Iyudo ka onde ko thumbe, then marareyo lenga ambe poda wuok kore. And your friend gimi wacho ni and your friend. Koro you have to defend a friend. Adende I don't defend friends. Is my friend. Aungo neno siepe na okni ato koro wan go jasigo. Anako ni gani jok mo wuoyo ka kuom. All of them are my friends. Aungo is my friend. Fredi Jakadongo my friend. Musa Jakadala is my friend. Kofi Kadori is my big friend. Ndio kapage gani moto kubwa. Okay. Manilongo ni Chidhako. Moto kubwa. Chidhako nade. Buwana. En Chidhako nade.
Donge chinya jera. Pole. Ginene no way watch page. No. But it would way, but can you medone again, Martin? What did they watch page? En chida kona. Dongo nyuome. Wala. No nyuome wade. Dong dake mo nyuomo. Ngel jogi. Nyuom ti nyuomo gi ga. Inyuomo nga. Inyuomo gi ga. Jok moko nyuomo ng'eyo. Ineno ground ka. Kaka aungo ma wawuoyo kuom na inoko nyuome en poka winjo. Poko nyuome. And then kaka nitiere to poko nyuome. Kata kan tie kaka gi plan odwa ni nyombo moro nego be. Kata ka kore kisere. To poko nyuome. Okay. Koro mimi mapio pio tafadhali. List mag jok monyuom. Monyuom. Jomonyuom to sani gitin en mana ngane to nyocho sewecho to ni ndiam. Sani Owecho rade ko sowe bwana ndiko kawi. Joni sani ne singo logo maraba. Sani dugo en jaraba kasango winyo. Embe no nyuomega. To ni be no nyuom. Ngamo no nyuom. Yawa. Ngamo nyuome to ka. Bwana yamaka mera. Koro be no nyuom. Okay, tonu sewecho ok mana ge ngani nitiere jama moro ka. Ing'eni gik moko be nitiere iluongo ni power of the tongue. Osiepena gi ne wan osiep gi achne diere go ne wan gi Tony Ndiema. Ne wan gi ng'ato ni Okoth Jarapogi. Yeah. Ne wan gi ng'ato ni Oti Junior. Ya dek makwano gi Okoth Jarapogi nyombo. En okonyuome. Okoth nyombo. Okay. En okonyuome. En onyombo. Okoth to nyombo. Okay. Though he is very arrogant. Okadwa na wuoyi mag. Okay. En to nyombo. Though ni en arrogant but onyombo arrogant. Arrogant sige gote. Okay. Koro gawa wuoyi nyombo. Osiepe na dek gimo mi adwa wuoyo kuom gi. Oti Junior. Tony Ndiema. Okoth Jarapogi. We were very good friends. Mabe samoro yudo ka piny odhi marach ng'iyo ni baba to wachamango iwinjo kaka KDF moro yudore to wakalo go chap but Oti Junior ne lamo go Nyasaye yar ka thum ni ka chieng' mayudo go dhako moro to thum aweyo tadiere Oti Junior sani onge isinjo ko Oti Junior pango thum kumoro an kenda kiaye thank you mano ng'ama ne oyudo dhako kaka no lamo no monyuomo koso nyuome onyuome. Tum no miye dhako no dwaro no. Kaka no dwaro no. Ambe gitani bede be dhako mo okawana o. To gimane oinyo Tony Ndiema udo kinyo ne wan godo Tony Ndiema gi ng'ane gi Kofi. Jogo teno otiyo go ka Lady Morin. And Lady Morin advice waga ni kata kisero nyako ser nyako moro manyalo konyo ngimani nikech this is the opportunity. Mano diere go wane band Lady Morin. Lady Morin mo ketho joge. Lady te mano. Jomano ka advice mar Lady te. Onyuom. Jok mano tiyo go ka Lady Morin mano ka advice mar Lady Morin. Jogo nyuom te. Oka wuondi nikech iyudo ka Lady koni nia sani nikech ne wan kacha gi Seliwoda Bandu. Ero tangi simu na ngego comment moko kanyo matin. Seliwoda Bandu noko kawo ga advice mar Lady Morin. And then iyudo ka nitie mon mane dwaro sele man gi pesa seriously. Selima sani utiyo gi Musa Jakadala I think. Odoga ga bunde neno. To gibunde neno mon mane dware to ne mon mane gi pesa seriously to mon mane gi pesa gi sili no wegi no unyo kokonia kai kawuono angwa bed kodi mostly yudoga ka giseyudi to gidwaga ni wegi mitimo no nikech ging'e ni kuni biro yude dhako machielo man gi pesa marom kode kata moinge iwinjo koro nyiego no miok gidwar ga ni ka giseyudi e thum kanyo tidong' e thum no gidwa ni gigoli. And this mane gino mine no kata nyiri ma jothumbe wa mabeyo gi yudo
jothumbe wa maber koseyudo ga nyiri go kamano yudo ka thum gi dok chien. Iwinjo. Jo kamiyo gi pressure ok dwar gi kacha. Ok dwar gi. Ongene kaka no yude kacha ngato dhi chako yude. Dhi yude kendo. Iwinjo. Ma gima yudo ka kata oyie oketi ot ma gimi timo onge. Tichiemo. Obro pinyi dadi do chama. Yeah. Kwani why you press nyaki dhi go thum. To gimi dwarano go ka. Idwaro gari, kaw gari ero. Idwarango kaw ma. Yeah. Iwinjo. You feel like onge gima koso. And then ikiani nitiere gimi koso ne kata ngami koso ne miluongo ni juogi ma in go miluongo ni mar thumni. And then sami koso ne juogi ni mana achiel. Ariyo ikoso ne jogeni manyo itiyo godo manyo ipango go tich. Ma keli situation ma ka kiny iyudo tich moro. To kidwaro jogeni kata kidhi yudo. Iwinjo. Joka nose. Ngato nong'iyo kako nyalo survive. Ma kum jok mawuoyo kod achiel kumgi kata weekend ma wantiere ne. No koso tich nikech ja sound bage. Iyudo ka nyaka jotugo no sedhi e show en wuonu ke ja sound ko osebage sound koro lal. Koro iyudo ka gini kin jotugo onge. Orucha ja sound ofeli nikech ifelo ga ja sound. Iwinjo. Ja sound no samon mu makrugu ja sound ma imiyo ja sound tich constantly. Ja sound spare ni kata ped ni pesa tin to bro spare ni tools gi kawaida. Onge maber ngane watiyo go. To koro ka kawuono in tich no boke many. Iwinjo. Okidich kod ma samoro kata kimiye tich to dichiel dwe kata dichiel tok dweche ariyo. Ina abebo sekete ot. Abebo kete ot. Koro ingeni sama koro kata kone ni an gi show to bok ok lich ne kapo nono gi moro onge monyalo miyo kona akonga mi jok mamiyaga pi joma miyaga pile. Iwinjo. Yeah. Koro gine magi nyogo nyithindwa ma ginyuomogi. But on the other side gima ji nyaka ng'e ne ng'ata monyuom kata monyombo. En ng'ama biro iri no obiro nikech kane go thum to obiro kata neni nikech thum no. Gini dhi ma koro iyudo ka gimono no neni ne charumo. Ineno kata mana wan joma chwe yudo ni samore neno nyako kalore ka kutingu chien. Ngene kata kaka maybe figa kata thuno majalwar ni mowuok kuom. Kata samoro ka korwakore. Kasto yudo ni madhani endi ka koro sebiro ot to dhi oneno ni koro ne seyude to dhi owero wakore wiye wil ni nene lao samoro ni nene nikech ojuku nochungo thulo koro dhi orwako juku koro kisedaka kodeka to orwako juku ni tekno orwako juku kamano to koro orwako juku full oweka gigo longo chunyi dhi koro kagima gidwa ni gichwadi iwinyo ma isiki wuotha ot ka to kin sawa iketo malemi koni ke inyalo chwadi koro ineno mabendi inyalo yudo ka ng'ani dhi kodi to some extent to dhi yudo ka brand ni chakoro rumo iwinjo nikech jok mon machiwo pesa gi sincerely speaking gimbe giero gima gi brag go sango mineno ni kanyo no mano mara koro umari mineno wuoyo no mano to buoche Bwana we wacho gadieri mang'eny ya gini se wacho makoro dogi kogena an jok magodhoga pod ok bi yud sani nikech gik ma wacho gina die ko kigodhoga to ng'eni en adier dong list mar joma onyuomo otami kwano te na wako ni currently osani wan gi ji ariyo mabe achiel ni osewecho chien ka achiel ma pod nie dak en e keny monyuomeno to be onyuome to siepi mini wacho ni temo gi Nyasaye cha siba matemo gi Nyasaye ni na peja kama wacho na peja bende onyuome toka en nga koro ji ng'e siepi jonge kevo makawili bwana kevo be nie keny mano be nie keny mana diere kevo makawili be nie keny koro gik mineno ginjo jogi kesani kevo makawili ko Las Vegas makagundo road kanyo mogoche awai kona diere ana kia kuma jodo mogoche wawacha gini to kevo ni is one person mabe nondiko ga ji mang'eny seriously koro ng'en samba mon gi kawo gi jogi diyo ni ginyo ji mang'eny seriously kwanza ng'ato ka kevo konego be ni nyuom bwana maka moya kusukiyo
Is this a camera or a mirror? Awuo gi keve kamera koso. Toki wogi ke microphone ana luor bwana. Jogo nose mapanga. Bwana anwe na bwana Sami wogi ke wewe kungo zoom kamera. Wewe kungo zoom kamera. Haya. Kevo makawili. O stream okay ne load o stream. Kevo makawili en jathum mondiko ji mang'eny mabe wapimo band ne mana gi band Lady Morin. Koro Kevo makawili okonego yie ni dhako nyuome ni okoti. Onego bed oti mondo pidh jogi te. Okikone ni Kevo. Kevo weri gi dak mag mon dak e ute mon. Bedi ng'ama dichuo katek to chamo katek ka be yudore maber to band chamo maber ngech Kevo by the way gima ber na gi Kevo kata kwa we kata kapoda we wuogi Kevo gima ber na gi Kevo is one person ma kasling abicho wuok tabijni uchame mokoni ne un ka uro silingi Simon an we akaw siling achiel ni iwinja nikech an owuon tika kanya konyora kiny une mukaw mang'eny an we na matine ni kiny na ng'i kaka jisot iwinya mano ber Kevo mano to ke makanyo to Kevo makawili kanyo to katana tiyo kode ber Kevo mane momio kata kano kweche Facebook kode owacho je ni Omari gini wuok 10 ka kaw 3 Gene gidonge 7 gi Osto. Osto mine no wuondore na. Osto no wuondore mbele ji to kuotho. Koro wano wacha. Ka jela dong wasedhi. Kendo wanyalo dong. Wano kadoge bwana. Iluoro chwa. Ok ne luoro chwa. Wang ne ka ji to dhi te. Iluoro suna. Wang ne ka ji dhi. To yo ya dia. Ana zango maka winya tie chel jara gurgele na ano kal guru kunde. Koro. Ma watch you advice. Bwana pigana utera sel wajgeva jeli bwana. Advice momi Kevo. Bwana Kevo amato keke mak ne ngato ma advice. Si advice. Kevo podwa heri seriously kaka jothum. Nikech Kevo chiel ni chunya le. Kevo chunya le. Kevo ng'ama ng'eyo maber ni kapono na kwamo Nairobi ka. Na kwa mani kora pesa na samora tuo mane ward bilo sa de mang'eny Kevo manya choko na rambi Kevo gi Freddy chaka dongo yario go gi organize rambe magipangi matin magiyudo no giting te gi kel iwinjo opogore gi jathume mamoko pogore gi Tony Ndiema kati tho maza ntitie band ne kata mono samomo makata pa machino dhi man kech manager de ni jajawe manotho udu kinya nyalo bedo manindi ya udu kinya bedeo mag tibile Tony Ndiema bwere kaka Tony nutingo chuma ching ma Tony ne maki anto udu kinya na luor koro adongo maro gima ji ong'eya dong cheje koro kata kofi jathumwadi kone ni bwana Tony chokri gi ji kuma ji chokore wesunga manono kata zani podwamene kacha kaka nokone bisenyo kodok liel moro odoke liel an kanyo kadwa wuoye nomiyo Kokomo Victor uchunga jawa wachno kadwa na wuoye ga mang'eny kuma nochungia jawa ne kuma ne Tony odhi kata nodoke liel moro eltien dhi chung koro kiko dhi elietego oburu chungo ni eltien iwo braj Kodiga. Mano tu kuri donjo wango Kokomo Victor. Kokomo Victor gin mara gin proche. Bana ngo gima kirum bwana. Yani gino mit na bwana. Yani sami wachu no bwana wachinga monu chunga but ngeni ani gimo mi awache ga mondo wuoge chunga. Gima confidence mako Kokomo gine godo. Ene gi yuda juoke moko ma bit tek. Ayo to poka chopega. Wawuyo kake Kokomo Victor. Kumichonga kagono te dowa donja ikiaga. Maka jok momako piny. Kokomo Victor. Pinyore. Dongi koko ni pinyore. Mama medlemo na karo koyot. Kono. Kada iri biro de la obro duoki. Ndalocha. Emana de sani tange kumanyono mamwa doyo matin tu kapo no mana omiyo kadwa na wuo mang'eny wiye nikech kata na nyadok daro baten mane ananya korwono belo nyakoro laka wuono ganga ngame wacho no duoko ga jidala
Kokomo onya duoki koro anto kadoge nying Yesu an ka to stay imbi nyono woda poche to bai matin lakini okrach ineno magi makono ga ji pile ne destiny mari Nyasaye no seloso iwinjo inya mana ket ngato kuomi mapushi matin mondo destiny osonge ineno kata mana kawuono ji oliero ni ati ngamo meke Prince Indah ene majalamo. How many people have come from that band marema ne we konie ngamo make Prince Indah gine pada kuno ga ji nyaka kinya kurucha ngamo make Prince Indah oken e majalamo ka e majalamo do no amoko volume 2 monindo molor adie no nindo Prince Indah tumbe volume 1 e manodhi Cinderella volume 2 kata no guna kia nying thumno kazo Ben Chik ochunge ngamo make Prince Indah to be Prince Indah and Ben Chik bwana gik miwacho kelo liet bwana Ben Chik olose nade wewe Ben Chik ema nolose nade dong nen manager kuru kibero manager ka kilose jota dong manager malosi ema nyatingo ngato malo to be manya duogo ngano no promote ya no share gige no mane karo kaka nge no share gige ne ko literally kama ne ka kwa nge mano ta nyalo elewa nikech kata na share gige ji machung kaka ni share papati aneno ko dhi maber papati ewi bapa no go ero kamano kogo papati kia tofuo nikech na winjo ka yanyo papati to donko ka ngato mukoni neno konyali ngama dhiero knya mi advice mar be ngama wiye konya diere onge gi reason momiyo ngama dhiero no dhier gembo reason ne ngama dhiero ka advice no bed gi pesa simple idhier tichi advice ka udhier ni transform obed money miya pesa we puonja we koro pinyo puonja in miya pesa puonjo we ne piny sano ginya miye papati advice mokao sani to kanya miye poko yo papati ngamoinga sani ok ni ngamoinga luoni nyathi moinga papati nyathi moinga yellow ana yellow okay but nangeyo anitiere anko na moro nen secretary mar art East Africa en anko na secretary of arts East Africa yes to at the age of 15 nanyalo mi advice makone baba wanen kwa timoma ber moloke kaka ni wacheno iwinjo tadiero bedo piny moko ne nyathi omera gima ne wacho cha hapa ne monego watim iwinjo to kama ne secretary mar ne bwana jogo chokanyo kon gini wane interview gini liet aswe makama kikone ni badi no ni interview koro anko na ni nen gi pesa ok ni onge go to bok ni nen en gi pesa nyaka kawuono pod nigi daw to kata kawuono makake chalo ni nitie wadu man gi pesa wati ni man gi daw sura marach okonyisa ni kata amba koso sura mo ngeni ambe soka ga koro yimbe mari wakalo okay sawa era dier dong dier ber malo bedo boch koro ya sayo kidemi gik moko te omi pesa bwana yo micheka go gadieri biro miyo ching mora waj ni adieri LTN kani bwana gigena na kawa uso akonyorago kako komo Victor ge nedwa na bedala sawa aya koro jok bagise bolo teko dok dala an kende ma gidhiere e section 8 to badi ni utamore dala nao nikech ne uso gige koro kawuoyo awuoyo mande kwi nikech ange maber ya genga gi experience e field ne genga gi connection genga gi jok mine wacho ni genga ngo ejuke matendo tendo ejuke matendo tendo anan gi mati wong koro genga gi matindo iwijo genga gi panganga gine jok mono selio o mari keja panganga mari keja go genga go iwijo but poda wuoyo kange maber an gi position da koro we kara no an mange kuma nyono gi kara no koro sechegi atemo lero ni niya ngato kata dhier kata ojamoko ngato ka ngato nyalo miyo jadhier nyalo miyo jamoko advice to atemo ko ni kapa pati ok duogo mitogo ero kamano ne kuma kata support matin mane mieno to kare ofuo
mane kaka to wache. Aya, gima duong' ma wadwa wuoye kawuono en weche mag pete ma wawacho marahungo. Ok gima ne duong' ma okelo waka. Bwana bathe koni wasoko. Mano ne branch. But watena ne mano kakineno wasoko kiki pani be wawuoye. Main En pete. Ema wabiro wuoye. Pete marahungo ni. Makina gini. Ahungu ya. Ahungu wuda pete marahungo wuda wendo ni. Adier mare wach. Ano kadwa na longo ga ni kiena sango winyo, kiene malongo ga pete ahungo, kiena ngo. Pete nitiere en gir singruok. Iwinjo. And then iyudo ga ka jomoko thoth nyithindo masani machalo tieng' mag ahungo go. En onene ni ng'ane orwako pete. Ambe koro arwako pete. Kaka mar papati tawinjo ni ena gimoro waki onge gimoro mar papati. Kake wache. To ka en wuone masa moro obukore madhoge kiero wach ga ni embe ntie kako makore gi raol. But gima ng'eni papati owuon kata mago to no time obuogo go gi raol. Gimong'eyo to gima konyo papati en mane pushing things online media makonyo ga ginene. Social media mostly makonyo papati. But legit pete amato. Bana pete mana legit no ken gir thagruok. To koro ken gir walo kaka jogo kawe ni gir walo no. Pete ok en gimi thagru ni bete go ni loso go. Ing'eni kata jomoko wuoyo ga ni jomoko nyicho wuono nyaka ginene pete mar Okoth Jarapogi. To pete dag e kibanda ya. Pete ok ni gimi dago kunde moko matindo. Ni kata ni loso go ot momo kaka no ginene pete od pete dongine kigero od pete en ot ma maler maleji moda ke kibanda duoga ni chien ntie kumekalo ntie kunde moko mikete bams bato oinga gi kibanda ne nana podange kibanda na moda ke kibanda baba no hapo be mamuol en gima kore kia wacho some minutes na moda ke kibanda Okoth Jarapogi buona koro ingado kamera ko senza buona koro iyudo ka ji mang'eny ketho ga nyingo Okoth gige gik magiloso mondo mi gibuogo go ji gibuogo go haters kata competitors. Okoth onge pete Pete Okoth gike gire maridadi to gweno mini wachi mono all trend chamacho to ne legit koro wachi no onge pete ne gweno gimano koro nyabet ma ok iwinjo wanyisi ada lero nu gini maber lerna mondo mi a list mag jok man gi pete malejit adwa dhi moso gi pete wan gi jenzi pete malejit oger gi bayot ke wacho koro Iye ka wacho gi base pete malejit okay konge lero point ni mondo oduoge list okay koro thumni kaka wache ga pile thum en gir juogi to juogi nyaka losi mabe last time kata gweno mkoro penjani last time no koni juogi kiloso inya yengne gi diel inya yengne gi gweno inya yengne gi dhia inya yengne gi rombo luore gi kaka jugo chiko and kino luore gi rank midwaro kata winjruok kindu gi juogi iwinjo no kaka wach kaka telo ma kor gwenge machon kani dwaro ruoth no kiange diel ruoth ne yango dhiang iwinjo tino ne wedo chief ne yango dhiang makeno ne aka ne yang ruoth iwinja koro ne juk pinye mane yiero telo cha no kenena gima ni koro ne yiera ni koro no mari ngane ne gi papers ngane ne gi papers no sani makoro no dio ni koro nyaka ko dhi somo to at least sani to en koro gimi somo iwinjo but chon ne juogi mane yiero iwinjo koro juogi ni thum ka entiere juok wer gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo
obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Jakinda juko jomano yombe wechayo ji, pesa wendo limo ng'ata toto. Mondi yudisikiza tune mar pesa wendo mogoko Delisha Toto. D-Star, aboro achiel achiel star, 923#. Alamana saigi yara nisungori mama. To set pesa wendo by Elisha Toto as you skiza tune. Dial *811 923#. Jakinda juko jomano yombe wechayo ji, ni pesa wendo limo ng'ata toto. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Iwinjo. Mabiro yudo ka samoro mondo mi ang' ne gol thum nyaka yeng'e. Chako gi gweno basi. Ko yang' gweno. Samoro koro no wadwa golo single release. Ko yang' gwendo mo. Mati wuone Queen Nyandhewa Mrai. Ene mawinjo ko pango single release. Nge mai kore riate Queen many gweno. To kidwa golo double release moro. Diel. Kata rombo. To kigolo full album. Diang. Thum juogi. To juogi nyaka los. To kidwa ni mak piny luote. Dhano. Penja. Wa nyisi. Ineno juogi. Juogi ok ne negiga, ok ne hiny dhano. Dhano wuon juogi ok hiny. Mano juok, mano koro ok juogi. Iwinjo. Manyiso ni kopo ni wayengo ne juogi, ok itimo gimarach. Okotho kata kano yango no yango gwende moro ne juogi. Okra. Sawa. Kuma chope dhano makoro gino ganje juok. Mano koro ok juogi, mano juok. Iwinjo. To juogo ni masani gisetimo matigi twego nyaka ji e band. Sani tigi time gi juok gimed. Dong edwa donja ahinya. Koro anyisi. Mangato ni band moro twego. Ja keyboard mara ema ne niluongo ni nga. Keyboard mara ema. Popolipo. The main keyboardist. Popolipo longingene negoga keyboard kaema. Kapok Popolipo ilongo ni Vino. Vinange. Koro Vino adwa kelo kuma koro juok betie ka. Vino kano wuok kaema. Nikech nene ga kiburi. Vino ni ga kiburi. Onena ne mene ga champe kivi yake. Gini kano a kuom Tobi Konaka. To modhi kuom odhi kaema. To Tobi Konaka ne pod goya gi wiye nono. Ko ng'en no be no twe jamani e ban. Koro Vino no dhi oyudo ema to ema no bedo ne marik to twe ng'ech. Koro ng'ech ok dhi. Bwana ya. Bwana ga TV yao. Koro kane Vino temo ng'ikni. Ne manamba brand kivi yangu. Anyalo dhi. Madhi ago keyboard ne ng'ama chielo. Koro ing'eni ka inda no konyalo dhi, dho inda no sichako wuok malo. To no konya dhi ka inda nikech inda no nyisa chai. Nikech kane inda ne ga kaema. To gike ka sa ochiko. Tap, ema bolo microphone piny ni Nyaza jelo kata ka pok no dipo chopo. To no sewe keyboard. No inda mo mako thum. Bolo keyboard. Iwinjo. Koro no that a trade. Kaso no chayo inda in short. Iwinjo. Koro kaka no nyalo doka inda modongo kwa. Kecho noneno ka jama cha dongo ka cha. Onong'ene yango jok ma onge ga. Kuma bro dhio onge. Iwinjo. Though inda was very humble. Very humble. Okay, inda was. Inda is still humble.
to nen ambol kanong'eyo by the way mare gi omya jok mina malengi kanyo de lenga jok mina malengi jogi riek jogi riek ng'at mina maling jogo kwanza kochwad gi bilo ten bilo machwadi to kotwere gi bilo ten bilo matwe mok ni ngikni to jog panganga mkumari kama mama wasiko be doge pere aonge kuma keto bilo kumi biro poka bilo yin koro oke mumi an mamwa puro to lemo na kende an bilo inga biro pura inya vino okay vino notwe kaema mana kaka ng'ato nitiere ja keyboard mar Tony Nyadundo iluongo no Omari ang'e Omari nyaka sani iyudo ka samoro Omari omer ma Omari ok nyago kata keyboard to ok ni kiny ok nogoch gi Tony Nyadundo kiny be pod gitiya en gima ne odhi okawo juogi akene odhi juogi to timo ne juok to odhi otwego kama odhi olam kode band koro ing'ene en gima ok wuoge band wacha kwa kanyo wadonjo ka Kosogo bing'e notimo juok moro gi Odero Jawai Jarangwe ma Odero temo mowuok ni kota sani ambe koro tiyo ng'eya kaka Odero ada yaw bandna ang'e wer dongo ochamore ne kochamore dongo dok mobuko koro chako dok mana Kosoke no masani gi chiemo go jodongo matin mantie no wacham wamanyi go piny okay vino kaema obiro modhi nyaka Kamusa Jakadala Kamusa ka itere ma League 4 number 1 onge kanyo ne nitiere Asam Salad Jaroya number 2 ne wane gi ng'ane ilongo ni JP wuod Maseno number 3 ne luoyo ilongo ni Awiko Jakabunde koro en number 4 to en bane ni main en staka ema to ne duke number 4 ochako bugoro kono ole nikech mondo mi ogine na odhi go keyboard ne katin resa mano chayo kaka hinda gini ka iwin chalo ni ng'ani gine koro duoki koro kata Musa de go ni bana mi uru vino bogo vino onge jochuogo mako pap kate koro ka checha stane kata nyota ne ok rieny ken ka nyota ne rieny ken dalagi kuma no twecha mago jo mutwe gineno gidi uso kata gineno gionge gi option sikora ang ne teme ango osetwe tukagina okay kigin gi option digo nyiri wuog kanyo oko ano kazango nyama sekoni nitie kaka ng'ato nyalo gonyore don koro mano kore ni ne wuon ikaw jukumu to ere kaka inyalo twi ka dhi kacha nikech awinjo ni mondo me kata an mondo me yath jogi maka an apani gidhi na ikiyo to ge yuda nikech an aonge kono nikech ionge kiyo aonge kono ionge kiyo dongi wacho ni mondo me yaw dhot sani king'iyo tipo cha ok ine jok mantie tipo no aneno mane kaka kono chalo koni goli gole kuma intie makati bedo mana ka to menye koni ba jama no bet ka bas ma jama midwar ma midon watwege ka watwe yango twe ma jawa ka atwe ja umeri biro go chuma makori ol ko bolo buona biro go ma jidhi mambele sama kata ndongro ina winjo naneno live mar mar Queen Queen Nyandewa no wacho mano ni nyalo pango nyalo chiemo nyalo pango show ne jajao ni kawuono wadhi gedo ne jajao though en gima possible nikech ng'ane gino no en gima nosogo nosetimoga osogo winyo notime but it was not on that way osogo negi nitie pesa mane ng'ado e wi jatugo ka jatugo e show ka show iwinjo tiloso nego ng'ato to ne loso ma kane ji dhiga holiday to ni gedo ga kai en gedo nen pes gedo makata kionge gi kai nyathi manyako to poko nyuomi
kigedo ni mama udala iwinjo nen gima nolos ga kamano koro mane apane though no ber but kuom jomoko ji mang'eny nodongore kode ji mang'eny seriously no kech ne nitie nyaka ng'ama nokona wacho ne en Alebi Toto Alebi nokona ni he was dancer there makanye mano ogero go simbane iwinjo koro en gima possible. I think it's a good idea. En good idea and then yudo ka jok masani jok matinde gi apani giketo selfishness moro kech team masani no donjo gineno ni gidongre they are very tight mondo me gidongre kigi without considering ni want to band one ngane gi ngane kech sani mostly yudo ka kaka banda ema kata manager kaneno kodhi maber band inda ni maneno ka en inda gi manager ne gine magdhi maber jotugo iwo maraj ne Janabi inda neno gini tunga en gima dieri wacho ne gidongore ji ariyo bwana ji neno gini ena mostly en ga kamano kapore na gire to nen program mabet ma joge nego bende dhi maber kogedo koni to joge nego be kata joge nego en mane ogibie kamera yawa dang ji ya man me is not children this is called his analysis apeji ngato nigi project ne to kotangu usually how will you know ganya jomoko ni kono wagania ni inda timo project mano some years back inda nigi projects mabwana we ugo inda nigi projects ne kono bwana inda se gedo dala kyo timrana koni ngato kosebedo big name kati dhi mene choke dia to jonge ni diewe chukuro gize bedo big name sami dia to jonge ni ngane dia sami pielo normal jonge ni ngane pielo normal kechin juok peny itungo peny iwinjo gima timo gima inda timo kata opand marom nade kinyi nyanyare mane lela sani koro sani koro kano gedo dong jiko kongeni sani Janabi gero thuonot kande kendo ot masimata yie kode kanyo to Janabi tiyo en mani koro tiyo to en di manager Omudho Foundation dhi maber but Omudho Foundation ok chak gie band ang'o mono chak foundation no gie band ka foundation obed motegno ba an we penja wuogo Omudho Omudho Foundation dhi maber kendo konyo piny to ang'o mone chako konyo kuma gikonyore kani foundation wani wager ng'ani Omudho chakre ge ba Omudho Foundation no chake gie ba foundation no chak obed foundation mo chakore gi piny ngentie foundation mo en Omudho Foundation to chakore malo foundation digero piny ka oge the fourth floor okay to foundation the fourth floor dire ka keno chungo ma chumbe moko iwinjo Omudho anto foundation kel kora konyo kan maber ahinya Azango to kare ka gino Azango to kare ka dwaro konyo gi foundation anto miya foundation wan Azango wenye na thagara mung'yo gi thagruok ne koro gima na wawacho in short yes ne nitie jok motwe makato thagore kato winjo maber to band no kuwuoge be kanye monyalo rieny kotamore no wuok kanyo gi wiye matek to kende neno kodhi chien odoka moywa kendo chien seriously kaka ne nitiere jadrama ne ka ema ne niluongo ni ng'ane jadram ni koro wiya wil kod nyingen kanye en wudu ganya moro ka kano wuoko kaka ema gi wiye matek be onge koro kumodhiye kamano luwore gi kako twe band gi jomo los kako losuno team wanien ma team no lose kama team no ok ng'ikene thoth ne mono mi team no owuog gimogoli gimoketi ni no gimogorni no mondo mi wuogi bedo ga matek seriously an ma be gino mien chieng' mona pinjora ni de bedi ne Janabi nyalo bedo ni otimo timni na wadgi siemo nyolego mabino kaneka bera ahinya wadgi mane jajawa bwana yawa itinguri nare dangeni abedo no kich band kata kidhi
mondo mi lam onego beni gina migonyo ke period ba jama chose go ga jawe bando no apa ni koro sa no ngeny onego beni nikech jama no ntie sometimes mwaro moga kode kate ntie asero mo kode Deri Studios kan jama no owade ginda yomo o coach go ngat mawer koni los kanyo kama iwinjo kan ge idea mar wer kwani duonde marach ko sango kanyo tedo na po onego bedni ya period mosebet kacha cha onego bedni sani koren jaja no chungo jonya jawa na ema onego bedni sani ko kata macha dongir nyathigi anga mone bede gate to mark pesa ko kama to bedni en obedo ga en overseer en ongiya gimora mora matimore kanyo ok chuno ni nyako go ne jawa mo nyako go are sangwen nyaka sa par kanya nyathi uri kore ne bar re stage ajawa choko yot bwana we munda kuni gimoro mae akono ja moro maneno akacha gimo sebedo ka ketha jawa Asango Winyo okay we are tigian for example anjo wacho ne nyalo wer an gi duol mar wer but ok ni ngata nyaka wer ineno ok ni ati ni ka in gi duol mar wer nyaka bed jawer nitie be kumibere nyalo timatima koponi ati ajawa no kelo ni pesa nikech angenia pesa michuli okay pesa minya chul ja ngato kaenda kata kiywecho kidhi ya band to nyaka ikuongi chandri wanyise gimoro ineno band ko besebedo maduong tije ng'eny e band serious exactly I know tije ng'eny mantie jok ma komatimo kata nono e band kanyo gina kanyo tichulo gi chulogi position no lenga komondi and samangani timo tijini tumaru iketo go nyaka go matek ni ka chiem an ti jok manyago matek no bi ine motek in atiye ang'e ine motek ni atiye ang'e kenda tie for years kenda tie nyaka gi jothumbe madongo atiye nyaka gi kevo ne wachake go maka kevo ni stage saa 4 tadonjo kode saa 4 kevo makawili kevo mam to ka kevo bolo microphone saa 9 piny eka kawaja wabolo piny enena kamano nyaka saa 9 pakara ma ijonyo kijony ang'e dhia in kendi nyaka saa 9 to mane esani owadgija kako make saa 4 wana kudikanya jagono nyaka saa 9 gimana temo wacho sani onego beni okete rank machielo enana atemo liko ni ung'eyo composing okochuni nyaka wer kaka iwinji wache cha he can be a songwriter iwinja onyalo ndiko wer to miyo jomoko onyalo ndiko to uso ne jomoko and then ndiko wer gi uso samoro nyalo bedo ni sichego samoro pod chiemo onge iwinja sama pod chiemo onge yen nyathiwa bed naka manage na band manage na jotugo inyalo manage jotugo pogore gi manage the whole band inyalo bedo assistant manager inyalo bedo manager 3 iwinja in ke jotugo wuok maji odhi ko maji dhi tuge sama ji opango show ini manage ne jogi nindo nango to jogi chiemo nango gik moko ariyo go kene mi manage na paro nade jok mutiyo godo koneno ni ati kech sama in management nyaka kwer gimoro a moment madhi keto wadwa management ngato will reason ne mano girgi iwinjo kori bro yudo ka unity mono jitiyo go cha ji chako we the same ngato will reason ni mano girgi nikech gine magichung kacha ji ariyo eno weto wadgi go aja gichung mbele ji ariyo mano girgi samo ga jawo chat koro mano ok girgi teach and maru so long as ni say ing'iyo ni ng'ano you can do this one hey and then you nurture that one mane momi ahero Emma on that note inane nyathi owadgi kai ni indane nyathi owadgi tiyudo ka inda ugro ka en ka Emma ka iwinja ugro how oguro no chake ongeng ochora choro dhi ajaba ochora choro donja odonje drum to dhi kamano mo otiegore wer to kete free you can do this
iwinja obedo katin resa makoro ene moolo wer that period ok kati kaw nyathi ket piny ne nyathiwa ajawan chotise goyo temane kinyalo wer kinyalo holo na wer obed ja backup Hapana, niko nimeshikana kidogo. Kuro mane mapar kapo nono ni to tim mana dire kech tweyo band okonego bini tweyo gi rembu bende ok ber ko ono my side kapo ni aya band na o mari ni mibiro go na jawe nyonrika go ini biro go piano nyonrike piano no kanye ok ya bakio mo idwa inu kanito iduo maka kai kon minu kai dieno igo mana eras kama na twigo ni mintiere Gik miwacho go maka gi koyo kawuono. Bwana iwacho na gik momaka gi koyo. Koro ne wane step mono wacho ne ya. Nitiere jok ma orwakoro ka pete mar buogo ji. Machalo koth Jarapogi. Koth gini pod buogo ji. Machalo papati gini go buogo ji. Gik machalo ngane gini gi. Aungo gini gi. Magi buogo mana ji. Aungo onge gi pete madle ji. Pete maina na aungo rwako. Ena mani molokoro. Kudwa wuoto wuouru. Kora yauno oyaune ji pete nen mar yao platform mar wach. Mia list mag jok man gi pete malejit. Pete ma legit. Tiluor yawa ma kama iluor. Pete ma legit no kanene ground ka inya. Keche kata jok muinjo wacho na nini. En mana ni gimang'eyo gi pete ni. En inya yudo ka ng'ato losi. To kano losi to keti ni gicha chon inya yudo ka kata kidhi e kibanda. Nitie miyo moro ma ja kibanda kata ja hotel. En gi apron ne moro. Ma apron ne osiko go olil oler en irwake. Bi samoro to jo hotel to apron to lil kuome to nyako rwaki. Gine mano los ne go tich. Iwinja. Inya yudo ko kete necklace. Iwinja. Necklace ni ngane. En necklace ne no nyako rwaki. Odhi luoko, luoko. Samoro ket ni giche nungene. Kata mane opete. Opete nene. Orwaki ma samoro opete olil. Samoro sayiech makata kikulore kama. To nitiere ka gaps moko miduongi nene gine nene no. Iwinjo. Maduogo neno opete no. To opete nene rwako nikech olos kode ang'owa. Olos kode tich. Koro yudo ka samoro no olosi ja thieth olosi. Waluongo ni ja thieth. Olosi. Kose losi to losi ni giche pete. To koni pete ni emirwako kidhi tich. To pete mar Freemason kata pete mar Illuminati. Illuminati muinjo no ken gima yot ka kwanji. Jogi dhane mathuwa ga uwe. Gima ng'e jogi te olosi. To losi gi gajuoga. Ta juoga no. Kaka ajuoga mano ochako loso. Inda chon. Nena juoga mane Mombasa. Okumaka. To en be moloso ema. Ta juoga ni be mane loso ga Lady Morin. To Lady Morin ne kalo madhi nyaka Tanzania. Ajuoga en ajuoga moseloso ji adek. Eno baro Samandasi. Wadhi break aja chendo Nyakoromoge. Pod wan kaendi gi Asango Winyo. Weuru agole moya material gini koro liet. Awinjo ni kare nitie nyaka ajuoga molos. Bwana ma to kora dhi break. Kosa ajuoga ne madea. Nyakoromoge gede mana kanya many pi. Gede channel wani oningo bede maduong' makoro wamadho juice. Mondi udisikiza tune mar Nyamwalo mogo kod Steve Jana. D-Star, aboro auchiel nono star, 416 hash. To set Nyamwalo by Steve Jana maswa skiza tune. Dial star 860 star 416 hash. Ani wangeyo molera nyangi Judina, imama nyangi Leila. Oteni usuni kod LTN, Luo Trending Nation. Weche mopondo
weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.